Wach gi pak ne jang'wech matrenginyi Eliud Kipchoge kwadhi mbele nyakwano mgajwang' wang'yo mago mag siasa kama jatend piny Kenya Gachagua wacho ni onge pogruok mag siasa e kind jotend Kenya Kwanza mago mawuok e alwora mag God Kenya kaka osebedo kaliekore kowacho ni ohinga mantiere God Kenya ochung' motegno weche mag siasa kendo gibiro medo siro jatend piny Kenya William Ruto e telo ne piny Kenya kuom higni 10. Gachagua ne wuoyo kinde mano yuore nyasi mar lamo e kanisa mar Kagere PCA e kar chung' od bura ma Othaya e kaunti ma Nyeri kama no singo ni piny owacho timo duto manyalo mar loso chumi mathurka. The driving force of this region is unity and hard work, and that is why this region will remain united behind President William Ruto for 10 years. And as you know, in this region, when we accept something, we have accepted. When we say no, it's no. And we don't know how to pretend. We have no structural deficits. Our walls are strong. What we have are cosmetic cracks. Our walls have no structural weaknesses. That's the Mount Kenya region.